Adwa nagone jo Kenya anyisgi ni happy Christmas and happy New Year, and also to Ramogi TV kuom chance mosemiyowa mondo mwapuonj jopiny. Akanya kwa how many times asebiro studio ka. So I want to okay, I'm not taking that for granted. Agone gi erokamano kuom chance no. But ada wuoyo gi joma dongo ma tero nyithindo e school. Now that Evelyn ose address joyudhe. Ada wuoyo gi joma dongo ma tero nyithindo e school kaka an ni wabed gi dekruok during Christmas ni nikech wang'e ni Januari biro biro. Januari kobiro ibiro dwaro ni ter nyathi school, ibiro dwaro other obligations misebedo go. Koro emomiyo during this time, even as we share with others, we share ka wang'eyo ni kiny pod nitiere. Kik wa live Christmas the 1 week. We live after Christmas, which is January. Erokamano. Nagone erokamano kuom chopo kodwa kar kanya kigiko mar chenro usemako simbe oko gochun mondo biera Ramogi TV wagonu erokamano ahinya. Kata ka intiere oko Evans Andrew ido thuolo mar bedo kodwa ma thuolo mar ariyo man kod Ramogi TV kar ka pod wageno higni mabiro.